Oimore nyakoram gajongi na muda mosi ni happy Madaraka Day. Nodiching matarika chiel dwe mar auchiel ganario prario kod abich. Oganda e county ma Homa Bay nobedo ko thuolo makare mar wako welo e county no he alap mar Raila Odinga Stadium. Kama no anene nyasi mar tipo nyakoram gajwang no yore gi jotelo mopogore opogore. Waikore makare mar mikuku mar wach kotendre kod wechego madongo mano wachore kanyo. Kaka nyasi bende no tayore odiochieng' no mangima e nyasi mar Madaraka Day. Kanyakla gi amo nyakoram gajwang waiko ni chenoni maratil ka en Jumapil kamae pile wabedo gi twak maratil kaka mano nikech kawuono en chieng'no mar yweyo twak maratil onge waiko ni mana weche manyieno miaroko pachi lai marote machwok ariade kauchiel nono kabino ntila e Facebook Ramogi TV ke Imira Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche One waonge wasiwasi, one waonge wach, one wachodho mana tich. Ne en nyasi nyadhi kod mor mar dhialo nyasi mar Madaraka ma obagi e county ma Homa Bay ma jopinyo ochopo mohewo kwan ma paw tuke mar Raila Odinga nyalo ting'o. There's issue of people who are injured and people who died during that time. I want today to say that we should do compensation. Raila Odinga onyiso sirikal mondo chiw chudo ne ji mano onegi kod mago mano hinyore ng'anyo mag kwedo sirikal. Oningo obed gi miluongo ni ang'owa police post arita kwe oningo obed jo arita kwe oningo obed godo kesa moro kotimore sani mondo kad police chop ka biro kawo muda. Jodak manyakweri e Nyatike county ma Migori dwaro mondo mi sirikal ogernegi tesendo bila e chiro manyakweri magi wacho ni arita orochore. Machiegni nyakoram gajwang chenro en rati lawan gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Hokeo. Jatend piny Kenya William Ruto odwoko erokamano ne ogai madon bura mar ODM Raila Odinga kuom riwore kode kendo chugo sirikand manywanda mar broad based ma wacho ni osekonyo piny Kenya goyo ndamo e yor dongruok. Nowe nyasi mar Madaraka mano obagi bang' ma Homa Bay mano yore gi jotelo mopogore opogore koreo koda ka ogai mar ODM Raila Odinga mano medo kwayo mondo med chwalo omenda ne counties mar siro sirikand kor gwenge. En odiochieng' Madaraka mar 62 mano obagi alap mar Raila Odinga e county ma Homa Bay. Nyasi mano otela gi jatend piny Kenya William Ruto kendo no yora gi jotelo mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto odwoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom makruok kode sirikand manywanda mar broad based ma wacho ni osekelo ganda jo Kenya kanyakla kendo ochwalo chenro mag dongruok mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha Homa Bay. Tunawaheshimu, tunawapenda na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio muimbaji mmoja hapa akatuambia one waonge wasiwasi, one waonge watch, one wachodho mana tich. Ogai madon bura mar ODM Raila Odinga oko jatend piny Kenya William Ruto mondo med chwalo omenda ne sirikand kor gwenge kaka yor konyo tao chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya. I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. Empower the devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. That is why I would like to hear today on the National Day
appeal to Parliament to implement what we had put in our agreement, that 450 billion shillings be allocated to counties in this coming budget. We want to see that the governors get sufficient resources to do their work. And then they're also going to be supervised by other institutions. We want Kenyans to live in peace and in unity. Yothurwa. Unenogi wanenoni. Wija maber. Uroko welu. Governor ma County ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso moro mare gi sirikal manyonda mar broad-based ma wacho ni osenyao dongruok kendo ok biweyo ng'ata chien kata matin. I thank you, Mr. President, and Your Excellency Baba, for coming together to ensure that no Kenyan is left behind through this broad-based arrangement. This is how we will tackle the challenges confronting us, by having everyone on board the Kenya prosperity ship, the men, the women, the youth, the persons with disability, the elderly, the marginalized, and all 47 counties. Jokenya manyalo gini piny omi thuolo mar chulo omenda mar thieth e bwo okumba mar SHA mos kokalo kuom migepe mopogore opogore kamoriwo yore mag hola inyato kale yor sir mar Hustler Fund. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni chenro ni nyalore ka okalo kuom dio namba mar *147# kata *147*. Ruto oyango magi kinde nyasi mar madaraka e kaunti ma Homa Bay ka bende no puoyo kenge ma piny owacho mare osekawa e bero sekta mar somo kaka Yuto Mondi leronwa. En nyasi ma okelo kanyakla oganda ma wuokie counties ma Kaluo kod mamoko kaachiel gi jotelo ma pacho ka. Madaraka mar 62 nyaka ne piny Kenya yudo uhuru. Jatend piny William Ruto tiyo gi thuoloni e jiwo weche ma otenore gi chenro mag thieth, to ahinya okumba mar thieth mar SHA. Olando ayanga namba manyien ma ibiro tigo kod jopiny manyalo gini piny kendo nyalo gombo chulo nengo okumba mar SHA mos. Chenro ni ma Ruto tiso kaka lipa SHA polepole oyango ni biro kelo sir mar migepe mamoko ka bende jopiny biro yudo hola mar chulo okumba mar thieth mar SHA. We are introducing an innovative and inclusive payment solution called Lipa SHA Polepole, or Lipa SHA Mos. This initiative enables Kenyans to remit their annual SHA contributions through flexible, manageable installments, whether monthly, weekly, or even daily, based on their financial ability. The system is simple and accessible to citizens. Citizens can dial *147# and follow the prompts to enroll and begin their contributions immediately. Nakasani oyango kenge magisegoyo e chwalo thieth ka okalo kuom okumbano, kama olero ni gisechulo gope mag thieth maromo bilion 43 ka jo Kenya milion 4.5 osethiedhore e kwan mar milion 23 ma ondikore e okumbano. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Authority. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. E sekta mar somo, Ruto onyiso mor ma en-go e okang' ma sirikande osegoyo ndiko jopuonj 76,000 kuom thuolo mar higni 2 ma gisebedo e telo. We have undertaken the largest teacher recruitment drive since independence, employing 76,000 new teachers over a period of 2 years, and are on course on additional 24,000 teachers by January next year. Our next priority is to ensure every school has infrastructure and equipment needed to support both learners and teachers. Magi biro e kinde ma doho ma pachoka pod ochungo ndiko mar jotich manyien mag SHA mane owinjo timre dwe ma okalo, ka moko kuom midhiero ma bende neno e sekta mar somo oriwo omenda mar somo ne skunde
kama skunde moko nyocha oyudo nyaka shillings 84. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyasi mar madaraka mahigani no bagi e kaunti ma Homa Bay kendo ne ntiere kod thoro mar wach mar jiwo chumi e alwora mar nam. Jatend piny Kenya William Ruto kawo thuolono mar singo ne oganda ma oluoro nam Lolwe ni sekta mar lupo kod pith rech idhi med sir gi sirikal kokalo e chenro mag gero kuondego mag rech maromo 9 e nam Lolwe. Jafwambo mar Cleophas Oluoch lero gavana ma Homa Bay Gladys Wanga opoyo okenge mag gedo mag chirni ma sirikal mamalo otimo e kaunti no ne bero chumi e alwora makono. Nyasi mahigani mar madaraka oger e mise mar yuto mawuok e nembe. En mise mane omi thor wach mar nembewa mwanduwa. E twak mare, jatend piny Kenya William Ruto omedo chiwo singo e bero yuto mag nembe kod ochumi mar alwora mar nam kata blue economy. Ochiwo ranyisi makabonyo kanyagwal ma sirkal oketo e maino e gero kaka kar pidho rech kod chenro mamoko mag siro tij lupo kod ohand rech. Initiative is the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Services and Training Center of Excellence in Nyando. Once operational, it will produce 7 million fingerlings quarterly to restock Lake Victoria and drive research, training and innovation. Sirkal olando ni chenro nitiere mar gero kuonde go mag rech kata fish landing sites maromo 9 e alwora mar nam Lolwe kadek igeto e kaunti ma Homa Bay. 9 new landing sites are also planned around Lake Victoria in Kisumu, Busia, Siaya, Migori and Homa Bay with a budget of Kenya shillings 1.5 billion. Bende chenro nitiere kaka sirkal chano bero chiro mag uso rech e pacho kae mangima ka igero chichni e konde mopogore opogore. To strengthen the fisheries value chain, we are also building modern fish markets with cold storage and hygiene facilities. Collectively, these investments aim to cut post-harvest fish losses. Mondo duok piny geno ma jo Kenya keto kuom ring'o mawuok kuom jamni mamoko, jatend piny olando ni nitiere chenro mar medo kwano sera manyasani mag rech mong'ere kaka fish cages e nam Lolwe. To meet this rising demand and ease pressure on wild stocks, we are promoting cage farming in Lake Victoria. Kopogore gi yuto mag nam, jatend piny bende onyiso mor mare e wi chenro mar chwalo gach reru mar SGR kokalo Kisumu nyaka Malaba, kendo mano wacho ni biro konyo ohala kod weche tudruok e gwenge makaluo. By July this year, construction will commence on the dual carriageway from Rironi to Mau Summit, eventually extending through Eldoret to Malaba. Ojende ma osebede koyo korka onge mar tich, sani kor nyalo buonjo tok jatend piny Kenya William Ruto lando ni chenro mar kazi mtaani biro chakore juma manyien. Vijana wa Homa Bay mujipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa kazi mtaani, sasa itaanza Kenya mzima na vijana 1,110 watapata nafasi ya kushiriki. E thuolo no, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende opoyo okenge ma sirkal mamalo segoye jiwo dongruok makaluo karanyisi en chirni mantiere kaunti ma Homa Bay. Today we proudly unveil a 12,000-seater capacity canopy-covered stadium, ongoing of our dualing of our main highway, expansion of Kabunde airstrip. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kabaro wantiere madaraka, ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oko jatend piny Kenya William Ruto mondo ne anyuola manowito jogegi mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z ochul mowinjore. E twak mar nyasi mar madaraka e kaunti no ma Homa Bay, Raila okone ng'uono manyocha jatend piny Kenya okwayo ojendego en mana tielo mokwongo e wuoth mar winjruok kod jopiny. Kabende okwayo kwe kod riwruok mar oganda. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made. The speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's issue of people who are injured, some people who died during that time.
I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history today. We want Kenyans to live in peace and in unity. Kuom janko chakre saa 3 mar otieno ma piny orugudo kawuono, jopiny ochako donjo lap tuke mar Raila Odinga Stadium mantiere Homa Bay na nyasi mar Madaraka. Nyasino mar higni 62 mar Madaraka wang'ni noyo oganda mathoth ma oketo bila gi tich matek mar temo jiwo arita. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, siso kod riyo mar jopiny kod jotelo chopo nyasino nonenre ayanga kokalo e tim kod weche maggi. Nyasi mar Madaraka Day ma higani mane obagi lap tuke mar Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay ne oywayo jopiny mathoth manoingo kwan oganda mawinjore bene lap tuke no ting'o ka jopiny ma osebedo karito gi liyo nyasi no ne oyuoro karombgi kendo pong'o lap tuke no do ka miche gi miche mag jopiny to ne odinegi oko bang' ka lap tuke no ne osepong'o ei otieno. Lap tuke no ne onego yaw ne jopiny saa 9 mar kogwen, kata kamano kalure kod ng'eny mar jopiny manoluwore ma okete diere chakre saa 11 mar odhiambo ne ochuno mondo yaw ne jopiny saa 3:30 mar otieno, kendo thuolo ma ok tin saa 1 kombe ne opong' do gino mane ochuno jo arita kwe mondo koro ne lor ne joma ne odong' oko. Nalonjo ka gokinyi saa 3 gokinyi nyaka sani akomo nyaka sani achopo sani koro sani saa 9:30 ayo ne papose po okanya donjo. Kar saa 9 mar kogwen jopiny mathoth mane odinegi oko ne temo lombo bila mondo yawnegi gidonji, to mano ne ok onyalore kaluwore ni lap tuke no ne osepong' gi jopiny mathoth mane omonde lap tuke no mondo ne nyasi makamano mano bagi e kaunti ni kuom thuolo mokwongo. E lap tuke ni thoth jopiny ne onindo bedo ka moko to ayula wang' ne otero ma ok gide opong' ma lap tuke ni ne opongo ka jopiny mane oriere modonjo lap tuke ni to lero midhiero mane giromogo. Nyaka ne wanyoro saa 1 mane wabile gimoro nyaka sani magi gik ma wan go mwabilo kama tintin nyaka sechegi. Jopiny mane oyuoro e nyasi makamano wacho ni ne ochunogi mar nindo e lap tuke no kaluwore ni en nyasi mokwongo mitimo e kaunti ni ka moko bende nowuok e kauntis mamoko ka giwuotho gi tiendgi nyaka gichopo e kaunti ni. An nadonjo kaendi saa 4 to ne adonjo e alap kaendi saa 5. Koro sebedo odiochieng' marabora, to kata kamano nyaka ne wachung' gi kaunti wa nikech en tielo mokwongo kabisa ma kaunti wa mar Homa Bay oyudo thuolo mar bago nyasi mag Madaraka. Agwero kama ne mheshimiwa maro kuom biro e Homa Bay County kuom Madaraka ma kawuono mokwongo e Homa Bay County. Awuok e dala mar Ndewa kana donje nyoro saa 4 otieno. Yanza hii safari ya kuja kushikana na wananchi wenzangu hapa Homa Bay tarehe 21. Nimetembea siku 11 ndio nikafika hapa Homa Bay jana saa 12 na dakika 45 jioni. E kinde nyasi no mar Madaraka Day ma higani jopiny ne ok onenegi yudo thuolo mar neno achiel kachiel kaka ibago nyasi no kaachiel kod bende luorruok mar jatend piny Kenya William Ruto. Ndio ka program molos maber kabisa. Moro is well organized. Ndio wana ni kuma pokoneno are Homa Bay are chakruok piny nyaka sani. Kawuono waneno ker marwa gik mwabudho ne ochopo Homa Bay kae. Kendo wamor sana anyaneno ka ndeke ringo malo gik matimore Homa Bay ka malich kendo wawacho ni erokamano ker kuom biro. Nyabiro ka saa 9 odiochieng'. Wawacho ni wan kaka joluo wamor gi gik matimore ma Ruto timo no walo Nyanza wamor gi Ruto. Oran to gimomora e nyasi ni makawuono ni kaluwore gi kaka jatelo nochung' mowacho ni odhi ndiko jopuonj higa mabiro 100,000 gi wiye kaka wan jopuonj mano e sekta ma wagombo ni wayude ji kesa ne jopuonj budho ahinya kapok oyudo tich. Kamoko kuom jotelo bende ne opako nyasi no mane gikoni omiyo jopiny e kaunti ni thuolo mar neno gigo mapok ne gineno e kinde mibago nyasi mag piny owacho. Kokel gima koro nowuotho kuonde mopogore opogore miyo nyaka joma pok nonyono piny maka aromo gi ji mang'eny nyaka MPs moko manyiso ni nyaka ne nyuol gi pok ne gichopo ka.
Koro ma okelo national unity but ochako kelo dongruok. Bulu economy wadwa benefit ye kabisa nikech beaches magwa iloso ka ae to kata mana fishing nets and what not. Fishing style marwa biro change. Security marwa bende in the lake. Oyiene odwa mdo okaw steps. Jopinye county ma Homa Bay osebedo karito kod leo nyasi mar Madaraka Day mar 62 ma kawuono to rumo ayanga e lap tuke mar Raila Odinga. Ka doko ni lap tuke ni endi na oger matingo ji 12,000 to oganda makwar mathoth mokalo mano wuok e tung Kenya mangima ne omolo ka kendo thoth gi ne ende lap tuke ni endi ka girito winjo achiel ka achiel gigweko ma jatend piny Kenya William Ruto ne nigo e kinde nyasi mar Madaraka Day ma higa ni. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa mwajan kato bedo ni nitire mor kamano jofwambo maro mang'wen oyudo hinyruok bang' monj gi obila kane gitemo donje paw tuke mar Raila Odinga kamano bage nyasi mar Madaraka. Jofwambo kamo ting'o Fantas Mwangi mar All Media Services kod Mabula Chieng mar Nation Media gi amoko ariyo mag Standard Media odong' gi hinyruok kaluwore gi monj makamano. Nochuno mondo migi thieth mar wea mar resogi bang' hinyruok makamano kata kamano giwito gigi mathoth mag tich kaka simu kod computers. Koramga jonga dakika na pago chiko bang' sachela midhiambo chendo endatil hero kamano kuom wendo kete Ramogi TV geno marwa en jofwambo go broyo do resruok makare kendo chango mapiyo mwakwayo negi kata kamano nyakoramga jonga nyisi kachano nyago kodi mbaka nyiswa ni to Madaraka mari oteri nade odiochiengni makawuono neno ka Pastor George mar Full Gospel Glow Church Homa Bay wachoni entiere kodwa chendo kendo mora hinya gi chendo no mano oteri lap tuke mano ma Homa Bay kanyo Pastor Elizabeth kod Madam Vida mora hinya gi Madaraka kod lokruok madongruok ma Madaraka no kele ya sego kalore kod nyasi makamano to kamana enya jadula no bende ote kanyo mar Alex Ondeng ja super loaf ma Homa Bay wacho kanyo ne Madaraka to no kelo beli lo Homa Bay gina dongruok modhuro kendo gi mora hinya gi weche go mago mano timore mag dongruok. Seto Dhiambo Jarusinga bende nyisa kachane hembe entie gi Lilian Pastor Michael Odede nyasi ne bera hinya Homa Bay kendo wacho ni ochako duognegi e kendo kaka oganda girwako kendo nyasi machielo mondo mi duognegi e county no. Gima wuoro en kaka ten piny wacho dholuo mane mwacho ni no more ahinya. No bende kanyo otemo orgi Jaro Soja mano kanyo siep Dr. Raymond Omolo wacho ni puoch gi pak ne telo mar Homa Bay ko makloti kod sirikal mar Ruto kuom bago nyasi mar Madaraka Day Homa Bay e yo makare. Wacho ni kiny giwuoko kiny gi engineer Mike Musa tiego mar Gor Mahia third patron Sudi Jaimbo Matoa Kogalo kod Lamex Odak gibiro Mashemeji Derby kiny mabende dhi bagi Homa Bay mano Green Army Chief Gor Mahia 001 wacha kanyo no mora hinya gi chenro kendo wacho ni hen nyasi mano moro gi ahinya. Samuel Achanje aneni kacha Austin Oyu bende wacho ni entiere chuny boma man Nairobi kendo neno weche gi achiel kachiel e Ramogi TV be aneno kanyo Otema Tobias Owino wacho ni entiera Sembo Ojelo kaito wacho ni omora hinya gi weche gi manyien. Jawarianda ja kwacha kacha ni entiere Sakwa Warianda kaito Binka BNG wacho ni Kisumu County weche gi chopeo makare. Evans Ochingo Kombo wacho ni Kiambu County mora hinya gi chenro yan Ben Bella Nyandembra kwa bwae kaito neno kanyo Barak Ndama Woda Kadema wacho ni en bende mora hinya ka entiere Kadem kendo wacho ni wuon gi Joseph Ndama okaw mos mage kachiel gi Honorable Mark Nyamita Tabil aneni kacha in bene ma Tabil Juma wacho mora hinya gi Madaraka kaka nota Homa Bay wacho ni kiny pol nyondo mana Homa Bay anyate pauno mar Raila Odinga ne tugo mar Mashemeji Derby. Wayo matinya korom ga juang chendo eratil kikidhi mabor.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. E gweng' mokwe, kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Dikir pigno, kadhi e dhodno kinyiso ni auma. Nyakiwenu dichuo. Dako moro ne uchiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To dong' ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' nyieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondi bi ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge moro amora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi e Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Ei gweng' ma Ogam ei Nyamunye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogre opogre. Godhiambo kochopo to ok ni wamaji. E wang' Moses Oginga, ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya, wapuonjo nyithiwa manowealo tete, bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo e remba. Wuok tich, saa 1 kod saa 3 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire. To wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien atiri nyake kaunti ma Kisumu kama komishona ma kaunti ma Kisumu Benson Lepar Murijo omedo golo siem ni arita kwebo ma Kisumu kod aluora mare ibiro medridi kendo kedo kod timbe maundu ahinya to kuo mayande ohonore. Wacho ni obila nitiere kod nonro mag achije mar ochukwe kathoth gi gin man kod buche e doho kendo ne okone rambun ka omedo ni ndalogi okwano. Olose nyasi mar madaraka ya lab ma Kisumu Sports Ground kama jotelo mawuok Kisumu no osingo masiro obila e kedo kod njore. Najua kuna wakora wanajaribu kurudi, wengine wako nje kwa sababu ya kupewa bond, na mara mingi wakitoka wanajaribu kulipisha kisasi. So nataka kuwaonya hawa kwamba tutawakujia tena, na labda wakati hii tutawapeleka mahali ingine mbali sana. Labda kama wanaona Kodiaga ni karibu, mkubwa wa Kodiaga yuko hapa, tunawaonya kabisa kwamba wakome kusumbua watu wetu, wakome kuiba. To gimo wacho sana mowach kama jopinyo yuago. Nyoche en wach mar insecurity. Maiga mokalo sana area ma Milimani area gi market ne wan gi challenges mag security. Wadwoko ne county commissioner gi county commander gi OCS ma central
erokamano ni challenges mane wantie kata buok mane wantiego obedo addressed. To wakwayo ni kik koro gidog piny nikech wach ma insecurity dog piny. Wamakre to wamakre ga raia. Walando kwe kendo wago erokamano ne county commissioner gi all the security apparatus ma Kisumu ka. Chien kucha nyicho wan gi high cases of insecurity. So far samo wuoyo kod sani niendi wa mor nikech the cases have gone down, but mana kaka jakom maduyo wacho ne kik gibed relaxed. Pod gidhi mana nyime mondo gi make sure ni gi beef up weche mag security. Kwa dhisani jotelo e kaunti ma Siaya golo ywak margi kuom kosruok mar arita kwe e alworano ka giwacho ni gidwaro mondo mi okaw okang' maneno ni arita kwe oyudre. Hagi huwe nyasi mar Madaraka e lap ma Jaramogi Oginga Odinga, MCA ma South East Lagos Scholastica Mado oloso ewi medruok mar kuo monj kod nek mar joma mine. Komanda mar obila ma Siaya Roslyn Onyonyi bende ochiwo singo na jopiny ne gidhi nyime gi reso midhiero mar wichruok arita kwe gwenge mopogore opogore mag kaunti no. Tunafaa tujiulize sisi kama Siaya County baada ya miaka 62 ya kujitawala tuko na uhuru ukweli? Wakati ikiwa tunachomea watu 9 katika nyumba yao upande wa Sigomere tuko na uhuru? Wakati tukiua wasichana 2 ambao wanaenda katika shule asubuhi na kuwaweka uchi, hiyo ni kitu ya kujivunia sisi kama Siaya? So kwa hivyo tutafakari, tujiulize mahali ambapo tunapoelekea kama county. Lazima sharti tuangalie mambo ya usalama wetu kama county. Hivi recently tumeona cases mingi sana za wasichana wadogo. Juzi tumesikia wiki iliyopita wasichana 2 wadogo wameuawa shule wakienda shule mapema asubuhi. Tumeona cases za gender based violence zimeendelea kuwa nyingi katika area yetu. Mambo ya wizi ya kuvamiwa kwa nyumba, wizi wa kuvamiwa kwa mahali pa biashara zimeendelea. Na hizo cases bwana county commissioner, lazima tukae kama watu wa Siaya, maana hakuna maendeleo ambayo inaweza kuja katika county yetu kama hatuna security ya kutosha. Ogai Madon Bura mar DCP Rigathi Gachagua siemo wang jod bura mawuok masawa mar piny Kenya motenre kod jatend piny Kenya William Ruto ka okoni tiyo kod ye kelo tulo e kinde mag nyasi mothoro yuoroe. Kanowuoyo e kanisa mar AIPCA Gatumbi mayudre e kar chung' od bura malari e kaunti ma Kiambu, jatelono kwayo jodak ma masawa mondo mi oduok jochung' od bura godala e yiero mag 2027. Ne owuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya William Ruto kuom ng'uono manyocha okwayo jende mag Gen Z kowacho ni oken mano mar adier kendo ni onego ochul familia mano wita nyola margi kod jok mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo mag Gen Z higa mokalo. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yesa. Akimwambia mwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. Akimwambia nendeni mpige kanisa mawe, mnaenda mnapiga. You are an embarrassment to the people of this region. Anyola mar Rose Njeri medo ywak ne sirikal mondo mi owe nyargi thuolo bang' meko mare kod obila chieng' tich abich kuom loso mbui makonyo jopiny kwedo paro mar chik mar omenda 2025. Kaluwore kod anyola mare, Rose Njeri nyocha omaki kod obila 15 manyocha tiyo kod nyamburko 3 kido mar Subaru kendo nyocha okawe e nyim jirendege e odiechieng' alanga. Jafomara Cynthia Onyango ntiere kod mathoth. Rose Njeri, miyo ma jahigni 35 kendo janyodo 2 kende,
tieko ndalo adek etesendo bila mapangani bang' make kod obila kuom mano mayangore ni nyocha oloso ton mbui makonyo oganda jo Kenya kwedo paro mar chik mar omenda mahigani. Tunataka nini? Tunataka Njeri. Kaluwore kod anyuola mare, Rose nigi luoro kaluwore kod kit meko manyocha omake go chieng' tich abich kendo pok omiye thuolo mar neno ng'ato ang'ata. Even the people who arrested her, they were very cruel to her. Hajui what to do and what not to do. Hata hajui wakati mwingine hata anakataa kuongea na watu. Hajui the people that she should talk to or the people that she should not talk to. So si Sadafi hata ukimwongelesha unaona anakaa turning back, trying to see who is listening to her. It is quite shameful for an individual like Njeri, who was exercising a civic duty, to not only be put under such immense pressure, but also even the fact that she has never read her Miranda rights. Her gadgets were taken without a proper miscellaneous application being filed in court. You did not have such warrants to take those particular gadgets. Anyola kod joked ne ratich oganda oyango ni obila nyocha okawo gige tich mag Rose ataro mar chik. When the police arrested her, they went to her house, ransacked the house. The police stole her hard drives, her computer, they have her phones. And she's a very young lady. Even by size, she's a very young, small lady. But she was arrested by 15 police officers. There were 3 Subarus that had gone to arrest her, Subarus. So you can imagine, and she's a simple, she's smaller than the mother. Obila to wacho ni gin gionge gi buch Rose ni maro kwach kiche manyocha omake kendo kete lwetgi ka familia kod joked ne ratich oganda to pod sundo sirikal mondo we thuolo. Police claim that they are just providing custody for her and the matters with the DCI. I would pray to the government to please release her because she has children waiting for her and also she has a medical condition. She keeps on getting anemia. Wacheni uoga, sirikali. Why are you so afraid of us speaking up? Why are you so afraid of people engaging with bills? That's what we're meant to be doing. That's what you're meant to be facilitating. Na tunataka kuambia Kenya siyo Tanzania. We are not Tanzania. We will not remain silent when rights are being violated. When Kenyans' Bill of Rights is being, raped left, right and center, hatutakubali. Meko Maros otimore ndalo adek kende bang' jatend piny William Ruto kwayo rowere mag Gen Z ng'uono kalore kod tungni mane obedo ewi paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Ayo mama. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar thieth kokalo kuom jatelo mar migao no Aden Duale omiyo jous ndawa kod mwandu duto mantiere kod ndawa e pacho ka ndalo 21 mar oro kwayo mar oboke manyien mar tich. Duale manyolo Eldoret kama ne iwang'o mwandu mag ndawa manodonje pacho ka kokalo e paw ndeke ma Eldoret International Airport chakre 2021 koni nyaka sani thoth jo Kenya kod kwan maduong' mar nyithindo mapok oromo higni 18 tiyo kod ndawa gino makoro nyaka tieki. Bende ochiwo koko oboke ma puodho pichni 17 ma ibiro tigo de mono yedhe mag ndawa mondo mi orita it ji ma tiyo kodgi. The Ministry of Health, pursuant to the Tobacco Control Act 2007 and other applicable laws, hereby, and today I'm doing it, hereby suspends all existing licenses and import clearance related to the manufacture, importation, distribution, sale, all promotion of nicotine and related products with immediate effect. All persons and entities previously licensed are now required to reapply within 21 days and submitting full compliance documentation for consideration. We are going to do a very serious compliance vetting system going forward. It will not be business as usual. Jodak Manyakweri sub-county Manyatike dwaro mondo mi piny owacho ger tesend obila e chiro Manyakweri magiwacho ni dongo mapiyo to arita kwe ok berie. Jodak go wacho ni arita dwarore motegno e gwengego ni mar en dago hala kaluwore gi bedo ni ogoyo tong' kod kar pur mar ochele maluwa Kuja irrigation scheme kod kuonde kunyo mula.
Giwacho ni gisebedo kod pek e weche mag arita nikech gionge kote sendo bila machiegni manyalo konye kedo kod maundu. Nyakwiri en center mabiro madongo to dongo mapiyo kabisa. Ariche ka nitie sani pur mar mchele. Gi the other side be nitie ohala mar gold. Koro luwore gi pur mar mchele gi mwandu mar gold. Koro kama ji non machiegni ma ji nyalo dhiye en Nyakwiri. Koro kama pesa osebedi nitie jomoko be mabiro mayom mano ne ng'ato dhi omanyne to ka oseyudo to biro obi omaye. Koro wagombo ni kabera ahinya nikech waneno gik matimore e Nyakwiri, njore bedo mang'eny kabisa. Koro ka police force nyalo bedo Nyakwiri nyalo duoke insecurity ma Nyakwiri ang'owa piny. Ma Nyakwiri anya wacho niya, Nyakwiri en center madongore. Ki compare go gi ka centers mochien moya kama nokuongo ne, Nyakwiri dongore sana. To gima nya wacho en Nyakwiri kechen kuma dongre oting'o ji mopogore. Jomo nigi paro mopogore. Oningo bede gi miluongo ni ang'owa police post. Arita kwe oningo bede, jo arita kwe oningo bede godo. Kesa gimoro kotimore sani mondo kad police chop ka biro kawo muda. Gedo mar chiro ma Suna Marindi mayudre boma Migori mosebed ka igero kod duol mochung' ne gedo mar apeyni kata KENHA ka isiro gi bengi mar Africa Development Bank kod omenda mar siling milion 140 sani oketi e lwet bad migawo mar piny owacho mochung' ne gedo mar udi e pacho kae. Mabiro ma jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo mi bad migawo ni ma ochung' ne gedo mar udi oketo omenda tenge mar tieko gedo mar chiro no. Jagoro mar kaunti ya Migori Oscar Olima wacho ni omenda mano ketenge ne gedo mar chiro no kod bengi mar ADB okoromo tieke kendo mano miyo koro piny owacho kawo thuolo mar tieko gedo makamano. It's within public knowledge that there was a presidential directive recently to have this market completed within the shortest time possible. The funds that were allocated initially to complete this project could not bring it to full completion in a way that it could be usable to the traders here. So His Excellency the President, in consultation with our governor, made a commitment that the State Department of Housing would take over the project from KENHA to complete the market and make it usable to the traders. So we Enchiro maduong manege stalls 1,050 manyalo tingo jo ohala 1,050 kore ma wabiro ng'iyo kawuono to wayudo ni gigi te monego tieki kwang'iyo gi jotich sirikal manika gin gik minyalo tieki ei jumbe 4 to girum machiro ni obed ni kore nyalo ti godo. We done around 98% of the project is done, and whatever that is remaining will be finished in around 2 weeks. The rest of the works that are remaining will be undertaken by the State Department of Housing, which will ensure that our people are well taken into this market. Achijari omaki kenda aguch yuayo iro mar shisha ondhigi obila mano tudre gi duol mar Nakada tima pedha e bure Nairobi. Cheno makamano ka otako jatend duol Nicholas Kosgei en achiel kuom yore mag neno ni rawere matiyo kod yedhe mamero ji odok chien. E pedha no aguche mag shisha maromo 24 no omaki magawa mar Lidet Manti Halingam. We want to ensure that our people or our generation does not continue consuming issues of nicotine products. As we can be aware, our CS today also made sure, or he informed that the public should have their license being suspended, those importers of nicotine products being suspended until they are vetted once again. So what we are saying is that we shall continue with the crackdown on issues of shisha, issues of tobacco products, which are illegal within the nation of Kenya. So the message is very clear. Let us desist. Any public has the authority to report to Nakada, that is 1192, on issues of all
issues of NACADA, whether alcohol abuse or issues of drugs. Wachako koyo machelo nyakoram gajwanga neno kanyo ka John Onyango, COC Vice Chair mar Amnesty International Kisumu Branch, wachoka chane weche gichopo ne Odili Gardens Kisumu yo makare, gin kanyo gi Grace Anduru Monger, min gi Lavenda, Honorable Jos Diwar mantiere mano member mar Amnesty International gwacho ne gimora hinya gi chendo kata kamano ntiere weche mwage wacho ne lit ne gi anya kutenre kod kiwara choganda e pachoka. Perez Owili wacho ni Madaraka ne bera hinya kendo wacho ni Homa Bay en na gitio mos ne jofwambo kuom hinyruok mane giyudo kaka mano nyasi ne ber. Hinyruok ne wacho ni oken gima otimore makare. Perez Owili ntiere Ombek Kodera mora hinya gi chenro. Eno bende ote kanyo mano muora gi Isdorio Molo wacho no tio mos kuom hinyruok ma jofwambo kod jopiny mano donje nyasi mar Madaraka. Chenro duto notimore Mabe ne ber sidang kendo wacho ne girwako Ker Ruto kod Raila kuom kelo kwe e Kenya kendo gisiro sirikal no mano mar broad base. Eno bende ote kanyo moora kae gi Bernard wacho ni homoso jaode Peresa Chik mano nyaurang siranga gemen gi Selina Onyango gintie e dala ma Nairobi mora hinya gi chendo mano kanyo Bernard Ouma Omondi nyakwar ndege. Koram gajo eno bende ote kanyo moora kanyo gi Jen Otieno wacho ni omora hinya gi chendo be eno kanyo Evelyn Jalimbe mano kanyo ja pako karaja dende Nyasaye wacho kanyo ni no keto wange wechego mag nyasi mano mar Madaraka kendo wacho ni puoch gi pak ne jothumbe te kuom tich maber mane gitimo kendo wer mane gi wero stadium kanyo wacho ni ne gitio tich makare to kama na Evelyn Jalimbe kantiere gwengo ma Kisumu. Eno kanyo ote kanyo mo ora gi Apidi John Apidi wacho ni entiere kodwa koya umoja mora hinya gi tich magavana ma Homa Bay Gladys Wanga time county ma Homa Bay wacho ni mano ema homore ahinya kendo wacho ni en tich makare kendo maler. Opere Edwin ntiere Homa Bay wacho ni ntiere kodwa e chenro. Eno Faith Mzomo wacho ni happy Madaraka Day kata nyodoko ne jo mabero kamano kuom rito welo makare wacho ni jo Mabay jo mani nyadhi manorwako welo gi chuny gite kendo wacho ni gimora hinya wacho ni Saitan jotend counties moko bende okopie kaka governor Wanga tiyo kata wacho na kili mbele sani kore cho Maberi en makata ichung sindo mwalo tineno kaka Maberi nino kawanya mwalimu Faith. Eno Mondi Kanaya Michael wacho ni endadi nyakwara demba mora hinya kaentie Kabondo neno weche geo makare. Jaktono Uma wacho ni embe mora hinya kichenro entie Kakrao kaka gik moko no timore Mabei wacho no more ahinya. Eno bende okuna Victor Devolution no miyo nyasi tinde inyalo time kor gwenge kendo jo Kenya yudo nafas mar chope nyasi wacho ni nyasi machalo kama gi jo Kenya ne winja kendo neno gi wangi ne ok ginya neno ne gineno mane jowi wacho no mora hinya gi chendo mar chwalo wache mag nyasi gi e kor gwenge ma pacho kae wayuo kendo nyakoram gajwang wadugo koda mathoth kikidhi mabosha. Egweng mukwe kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Dikir pigno. Kadhi e dhoodno kinyiso ni auma. Nyakiwenu dichuo. Dako moro ne uchiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To ng'ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' yieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondo ibi ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge mora mora. Hera ne olokore tho. Osiep to nolokore masira. Ne wipi e Winam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Kowuok e chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar Rameny Piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wa twak mar Rameny Piny. Chik bai. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwara Mgajwang' aduoke nyasi mar Madaraka. Nyasi ka nyasi ntiere kod mage. Mor ilo kod nyadhi no kwa nyasi mar Madaraka alap mar Raila Odinga Stadium pe county ma Homa Bay. Manaka jafo mar Walter Nyambaga lero nwa jomoko no chope nyasi kod punda kar chopo kod geche mideo e kin mamoko. Awinje nyadhi mar Madaraka. Punda nang nuatang nusade nyakwara Mgajwang' kaka no gando chopo gode nyasi mar Madaraka. Club ma Nairobi United biro rakore gi Gor Mahia e finals mag 2K FKF Cup being mar United thicho oko club mar Mara Sugars News finals mano bagi midhiao makawuone lap Madandora Stadium. Nairobi United nolo Mara Sugar undi ade kumachiel kokale picha choma bang tugono rumwe amodhi gola chiel kum achiel Edaka mar Prochico. Michael Karamor nomiyo club mar Nae Boys gol mar Edaka mar Prabich kod ang'wen kapuja tugo lame komondi loyo ne mara Edaka mar Prabich kod aboro. Nairobi United mitao gi kocha Nicholas Moyoti omako thuolo mokwongo chung mar Timbe League mar NSL gi points 65. Wuoth mar gi nyaka finals mara nolo Klepim kaka Tusker, KCB kachiel Kakamega Homeboys. Kujaribu kuendelea na Freddy
anaiweka kwenye kamba. Nzuri hii, wanafunga ya kwanza. Angal kule kwenye pembe kule ambako mabua yanawekwa ya ndege. Evans Omondi anashangaa. Rogers Obaga anakosa. Rogers Obaga anakosa. Hii ni kusema kwamba miadi imekamilika, miadi imesimama, miadi ya Jalot nyade prayo koda chiel lig maduong maradhula pachuka Gor Mahia biro bago ne FC Leopards tugo tielo marario mar Mash Meji Derby alap Raila Odinga Stadium Homa Bay odiochieng'no makiny ma biro bedo thuolo mokwongo ma tugo mar Mash Meji Derby biro bagi oko mar county ma Nairobi. Ogalo mako thuolo mar adek e chung' ma timbe lig maduong gi points 54, points 7 tok Police FC no mako thuolo mokwongo nyaka sani kata doko ne gisetugo tuke mathoth. Pono ne Gor Mahia orem loyo FC Leopards alap Marosh. Police biro manyo point achiel kende tuke gi ariyo modong mondo megibed joloch lig maduong kuom thuolo mokwongo. Kon magajuang Laktar Christian Hamerua, jatend weche magarita gi kaka itao chal mar pewe riwruok matao tuke mag pinje Afrika, CAF, olero ni en gi geno ne pinje mag Afrika ma ugwe koro biro bago tuke mag CHAN mibiro bagi dwe mar 8 higani. Hamerua ne wuoyo bang' loyo tiegruok mar arita pewe mano bagi kuom dala ariyo e boma Nairobi. Tiegruok no mokelo kanyakla jokanyo 40 sectors magarita kowuok e duol mar obila National Police Service kachiel gi apisas mawuok e migao mar arita gi mano mar tuke. Tiegruok no norumo e alap Manyayo kanyo mabende nochiwo thuolo ne jogo manoyudo tiegruok neno achiel kachiel kaka nyalo ta yore magarita e alap. Kenya biro bago tuke mag CHAN komakre gi pinje mag Tanzania gi Uganda. The security architecture is not just limited to what happens in the stadium. We're also interested in making sure that everything is ready in terms of the larger society, the entire city, the entire country, because again, during the period of the major tournament, anything that happens becomes on headline news, just as you know. So we want to be sure that we align in all these areas, and share experiences, best experiences, bad experiences, to prevent us from getting such things happening in our venues. Club mar Paris Saint-Germain alujaloch tuke mag UEFA Champions League okombe mar gimokwongo mag tukege toklo club mar Inter Milan gundi abich kuom nono alap ma Allianz Arena.